Jotuo Sickle Cell alwora ma Kisumo golo ywak kaluwore kod nok mar yedhe magayo rem e ute thieth mag piny owacho. Giwacho ni en midhiero ma osethiro thieth kuom dweche 3 kendo chunogi mondo ginyiew yedhe dukni ma uso yedhego e nengo mamalo. Tuo mar Sickle Cell ng'eny alwora ma Nam Lolwe, kawacho ni nyithindo 12 kuom 100 inyuolo kod tuono. Pek mar tuo medo ting' ne jonyuol kod jorit jotuo. Emomiyo jokanyo makedo ne jotuo Sickle Cell kwayo sirikal mondo yar chenro mar keyo yedhe counties ne jotuo. You're not registered. Wakato giki matek nikech koko mwonyo yath to konyal chango okonyal yudo teko moromo mondo odhi godo e sikul ken ng'ama dhi sikul oyudi teko mar tiyo ken ng'ama tiyo but thothgi bende ok yud kaka tiyo nikech gisiko gidhi e hospital to kata jok mandiko ji e tich bende kosefwenyo ni en gi Sickle Cell, a good number of them ok bi dwaro mondo obed kodi ka tich. Koro ineno ka koro ma en challenge maduong' ne jowa. Iyudo ka kidhi e dwe ni ok iyudogi, dwe machielo gionge. Koro ng'eny jok man gi Sickle Cell ok muony yedhegi pile pile, to nego bed ni gimuonyo yedhegi pile pile. To koso muonyo yath pile pile miyo walalo ngimawa. Kawuono watemo mondo urge government mondo okony jo Sickle Cell mondo wane kaka wanyalo yudo yedhewa e seche mowinjore, nimar tuo ni en tuo moseweye gaming'a to medo hinyo ngima ji sana sana nyithindo